maber. To gima buoga moloyo mano buogo jotelo kendo jok mang'eny en ni koro jo ohala wegi ema koro gore. To gima buogo ji moloyo kendo pile pile wacho ni mine muol kendo telo mar mine en telo maler. To ka koro ni jo ohala achiel ema owuok nikech gima ne wanene clip moro en owuok aching' gi yien to goyo jo ohala wetegi kamoro kanyo be gi nyono kabich mar jo ohala moro gipugo gik moko to en gi yudhe mantie kode. Mano gima onego timre. Tawacho ni county government nitie ga gi department moro mar trade ni ema ng'iyo kaka chirni ringo kendo kaka iyiero jotelo mag chirni. Omiyo county government through that department mar trade nyaka ne ni jo ohala omi kama ler, jo ohala omi kama rit nitie, jo ohala omi kama kwe nitie. Eka inyalo timo ohala. Nikech dhano matimo ohala Kibuye kacha. Ka koro lor Kibuye kata gik moko kethore nikech dhawo. To donge jogo te dhi bedo ni koro donge ute gi onge kaka gi yud konyruok. To mano kotimre donge jopiny ema chandore. Jopiny ema chandore. Ini sebedo nyaka jaod bura ma Kisumu mangima kata woman representative. Nasebedo woman representative. Nyaramba ni en ng'ama nade? Ang'o miyo nok nyaka ndalo mana woman representative Nyaramba ne pod loko nyanya Kibuye ka. En otimo wholesale mar nyanya. Okelo ga nyanya to ji waro kuome. To Nyaramba ni kata mana tero 2.5 million